Sikul ingeni bende nyaka koro samoro anyalo bedo kani an kenda banana ga drama ngani mane drama ka kopogre ge nune drama koro nyaka national level maru na chal nade kit tuke ma bende nunyiso wordings mag gi na chal nade. Okay, kana somo sai mix nomiwa tugo nen choral verse but eme nodwa chalo gima mar echoes of warning but koro at a village level maro no chopo e county one of no ayudo chance mar dhi e national to kada wacho gima jatendo wacho apani play ka ngato ndiko play sani e kaka one ineno ni ngama ndiko play nikech kata University of Nairobi kacha ne ane iluongo ni University of Nairobi Traveling Theatre ido ka ngato ndiko play to ndike gi trend matimore higano kaka last year trend nen Gen Z. Tino ni gimanya ne nyalo sell ma miyo kata ngata mondiko play ni ngere nen Gen Z cha. Malala jise Malala no chako ndiko play chon kata kana primary. Kana donjo university apani kine play mag Nairobi gi nge Dr. Kim from the University of Nairobi mago nini judges madongo ne ngiso wach Malala ni Malala ndiko ne Butere Malala ndika nginyalo ni kata mana drama festival skunde ido ka Malala ndiko kata negi play ne skunde kata mana pagareyo te makara nyoro play manete mono awinyo ni okene Butere kene mano ndiko ne mano kondiko ne play no ndiko ne skunde nyaka moko machielo koro de pro no ken mag watcher no ken mag wo koro gimane gini koro biro bedo kama kisomo play no talking niyo kendo gima notimore June cha tena the same magino kaka judge wacho ni gino ya county sub county moso me regionals modhiye nationals koro national ka ema koro ido ka government koro kele shida ma an gadier ni government kata de linga akiana ng'ari gi luor nikech ng'ato chich konge ni maybe gina atake ingeni kingena akuodhi tinyalo chako Evans wacho bakoro wacho ni please tuke kende kando ka japuonj ang'e mi japuonj thuolo ka ko ga mosigini wacho ni tuke kende ko tinde ko gi trends ironia madhi sana indiko gi trends ka 2023 ne nitie trend mar feminist mar nego joma mon to gi mar jok manindo awacho ni twech achiel kana dhie play mane timore KICD Nairobi ka ido ni play mano chope regional mar Nairobi thoth gi ne wuoyi gi mane timore sechego mar ido ka enen feminism mane timore en gik mar jok mane inde twech achiel at least mondo puonju nikech at the end ido ni play ni nyaka gol solution nyako ket ni er kaka gini nyalo bedo solve kineno ka pokatio kineno play mano ndiki mar Butere ni kisome maber at the end ineno kaka government nyalo work gi the youth the youth ne gin jokma the youth ne gin jokma innovative ne gin gi ideas ma at least ka government obet kod gi piny tiro ka koro government no tulia king'io play ni do ka koro sultano mor koro gi work together ken gima ne nyalo puonjo jowa mane sirikal at least gikawe kane judge wacho ni ati nitie gik mane nego bed rectify no gibedo rectify baada koro chobe national kujuto na gima ber ke kara sani script ni kamora mora dhano di acte kaka enno jo Butere ok nyal acte to dhano di acte koro gi time kata government odagi kata government oyie nikech koro gisemiye trend Sharon kata dine gid goal